Kapod ntiere weche mag somo, jotend sikunde kaachiel kod board mag sikunde mag piny owacho yuago pek matayo sikunde mikelo kod deko ma piny owacho osedeko mar oro godo omenda mar somo e sikunde e tamni mar ariyo. Juma miyo waler. Malo jumbe ariyo tok yepo mar sikunde tamno mar ariyo. Piny owacho pok ooro omenda mar somo ne sikunde. Gino ma jotend sikunde kaachiel kod boards matayo sikunde wacho ni osekelo pek e tayo sikunde. Jako marwakruok ma jotend sikunde mag primar ma ong'ere ka Kenya Primary Heads Association kata KEPSA e bade ma Migosi Daniel okelo wach jotend sikunde nitiere kod pek e tayo sikunde nikech deko mar omenda mar somo. Ka sani pok odonje wang' sani wawinjo matek. Adiera makende en ni wawinjo matek. Nikech ka pesa onge to programs mag skul idwa no dhi mbele, ok en tich mayot. Okelo wach jotend sikunde sani kawo mana hola mondo ka ginyiew go gigo eko madwarore mondo ka somo dhi nyime e sikunde go. Of institutions, jotend skul ok nindi, gitemo gi yore te ka gi kacha mondo programs manie skul oringi. Sama magiringo ni tiende ni gope donje. Gope nyaka koro donje mondo ne ni gik moko ok odhi marach e skul. Ywak ma ogol rogno ma jotend sikunde e bade ma Migori bende koro sir kod jokanyo mag boards mag sikunde mawacho ni nyaka sani ok ginyal kata chulo jotije mamoko ma oting'o chukdar marito sikunde go. I know it's a big challenge, especially now we have opened the schools. We have so many people, many things to do. We have many activities to do. For example, we have our support staff. We need to pay them. We need to buy stationaries. Serikali release pesa chon mondo mi schools tich mayot. Ok en tich mayot ka pesa leo to weche mag JS gi ochakre machiegni. Gidwaro a lot of money mitimo go so many things. Renovations, desks, gik mang'eny. Jotend sikunde wacho ni kawo pogore kod deko mar omenda ni. Piny owacho bende osebedo kawo omenda ni matin tin, bende koro miyo gibedo kata kod pek e timo chenro mopogore opogore e wang' sa. Bende kata kiore, oore percentage mwa expect. Kwa expect 50% in first term. Oorno 50% no nikech budget mar first term no rom gi 50% monego bedie no. Ka en second term kaka koro sanie, we expect 30%. Wagombo ni kaber to sirkal oornwa 30% mondo mi programs oringi. Kwa chope third term, wasing'e kaka program onego oornwa 20%. 20% no obi kaka en no. To kubiro nusu. Miyo wadonje gope, miyo programs mag school moko ok dhi e yo maber. If it was my wish, the government should look afresh on student capitation per student and increase the ratio maybe from currently from 15 to 22 so that we can have enough funds because we also need to procure many things in the school. Maduong' ahinya gi release pesa gi in good time. Maybe in future kata budget mwadhie ni ging'iye ka ginyalo medo kendo pesa no matin. Owuoge 15 probably to nyaka 22,000. As they do that, jopuonj bende gimedi. Because kaka imedo classes e kaka jopuonj bende obed ni medo. But we realize jopuonj tin students to menadi ng'eny. Komachielo no ma jotend sikunde mag primar e bade ma Migori bende koro chung' motegno ne gintiere kod nyalo kaachiel kod lony mata sikunde go mag junior sekondar. Gin gi ngufu, gin gi rieko, gin gi teko mar timo tijno at the highest level possible. Gin go jusi mamalo ma sirkal ok onego bed gi kiawa kata citizens of this country ok onego bed gi kiawa about the management of schools. Gin gi experience makende, gisekalo stages mopogre omiyo they are equal to the task. Tend riwruok no ma jopuonj e pacho kainat bende osegolo chung' ma jotend sikunde go mag primar koro nitie kod nyalo mag tayo sikunde go mag junior sekondar. Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi weche